matatizo yatakwisha lini? Tek tek kodwa clients onge. Karibu. Daktari. Intie. Antie maber ahinya. Joge na moko del ng'ato moro dende lit kae. Ne awinjo ka dende lit to akeni watim nang'o daktari kichada ni mondo ikony nago. Ang'a chande yani. Yani ne awinjo ka iye moro kae dende jony. Koro gin ji gin ji ariyo. Koro ibiro confirm in short to see if I am available tomorrow. Go and tell them making godhiambo gibi. Hata nti. Dito kuma na thiedh nchao chandi. Kuma nitiere na chao chandi. Ber nikech ing'eni ng'ato kothiedhi to dhi omo joma chal miyo daktari bedo gi chuny e loyo mar thieth. Koro kiny nyisgi ni winjo. Sawa, kiny nyisgi. Agoyo kamano baba. Sawa. Ruoth mondo otel. Sawa. All right. Hey, good. Karibu. Hey, Maika daktari. Mato sichopo. Mailu ni daktari mane? Mailo ni Dumba wa du. Mba. Adili gi iluongo ni anatomy. Gige yani dende dhano in full. Anatomy ne asomo dende dhano. Daktari amba winjo marach. Hey. Daktari denda leto yakaya. Dendo jony. What happened then? Hey, amba kia kata daktari. Ike gimana timore? Onge gima isechamo? Nyaka na chiemo nyoro gotieno. Nyaka sani daktari ya. Onge gima isechamo nikech ing'eni sama del nyalo buok niwach ichamo gimoro mopogore gi. Dong' mana gima nachamo sa gotieno. En ang'o? Dong' nachamo dek mole chak. Makosa. Dek ok riw gi chak. Ang'eni en chak mopudong'. Pok noriw. Koro ineno dend mar dhano mineno ni. Wan gi cables mopogore opogore mag ting'o chiemo. Ing'eni wan gi cable mar ginene. Alot apoth. Mae cable no. Ineno cable ni? Ma kata ring'o kal. Ma mana mar alot apoke. Dugne cable ni. Ma kep chak mopuo. Ka chak ma fresh odhi to ibro ka imilok riulik TV. Ineno cable ni? Ma cable matero information mag nyiri manyien modonjo e gweng'. Otere par. Emane chicho ni nyiri moko dung manyien. Chal nyiri moko dung kae. Koro ne kiko gi. Daktari mano to koro ikonyo nang'o? Koro kiny. Osiepni moro awinjo ni dong' ni un e joma nonego biji ariyo. Biro mopogore ang'eni biro biro. Koro kiny. Dugura ami ginene. Aneni kaka itimo. Koro adhi nini nyieno waduogo kose bia kia namba bika kian. Nyis nyieno duogo. Mondo alernu gik. Ng'ene nyalo lero ni to iwinjo mopogore. Ka un ji ariyo, iwacho ga ni two heads are better than one. Two heads are better than one. So two heads are better than one. Labda ng'ato nyalo winjo mopogore kaka iwinjo. Koro nyisu duogo. Kata an ka, an ofisa ka. Daktari kiny wanere. Musu gi tushon. Audika daktari ka. Karibu. Daktari. Nade uru. Daktari. Kuwi matin duogo. Waduogo. Mae migoyo nyokoth daktari. Mae magoyo nyokoth. Modhoruni to madongo idongo gi kwere. Daktari dono makabiro kagolo awego ka. To kijine kai ma ilonyo kori ni. An wewa da ng'eni weche. Sopong'e magine ni ng'eni ka ine. Pori wore kuondogo. If someone is in adolescent stage, onyalo golo six pack kata six pack onge. What were you trying to show the whole village? Six pack ni ka daktari, lakini daktari walimi ka. Osiepa ni nya oro kuomi ka mondo cheka ne kinyalo loso nwa weche maramo del. Nakone nikech nakone anyisa ni ber ka biro ji ariyo. Nyori ka goso es daktari. Oda winj mana ka Haros chuore ng'ama tamre nono. Iwacho ni Papa Jay nowero niya, asere koso Masai baya asere motamo wa Kuondni go. Koro winjo ka gima iwacho ni dende chuore. Yani denda chuore ni yaw. What happened? Pour what's on my ears? Daktari. So es daktari. Kungi tie koda winjo marach. Koro nadhi lero nuta mondo winji. Ichani wacho ni ikaw ginene wakwongo winji mar German. Inaso winjo mari dek gi chako kuruga. Kebo go sopogore. A human body is made of cables. Ochalo computer. Wan gi cable mar chak, cable mar pi, cable mar ang'o?
Koro daktari. Koro pimna wach. Ana modho pi gi nyota dhi zoezi. La. Ang'eni ni modhe sama ne chamo nyoyo. Amodho pi njagi achiel daktari. Gigo no bi Achaka kawo nya sugri adi. Mojaso. Rwaka e iya. Koro kia dhi ne zoezi. Kia zoezi ni ta. Dendi chuore me. Denda chuore. Iwacho ga ni del. Masai ba sere ng'eya. Masai ba sere ng'eya matamre no. Koro kati bedo daktari malong'o kaka ng'eni long'o. Dilero nwa wach mag chuor del. Ma del chuore mo. Dhano nigi shida. Koro timni ya. Nyoyo pok no kik gi pi. Science wacho ni drink water, glass of water before 30 minutes before eating or after eating. Not after. No, man to marry. Emo me dendi chuore ka gine. O gi timni ya. Kebo. Dend dhano me nang jaman nasa lero ne. Dend dhano nigi kebo. Sineno kebo ni. Kebo. Iwe kebo mane daktari. Wan gi kebo michanjo go sim. Koro gini dend dhano be ni computer. Kebo suntie del ka. Ineno kebo ni. Ma kebo matero gine ne. Chak mopuo. Kata chak mak fresh kokalo ka. To daktari to da in kebo ni gida chwa in asa no chwe bila manene. Winja maonde. Awinji daktari. Nena kebo ni, nena kebo mama. Ma kebo mar ogwal. Jok man kode go adhula runi ni kode ma. To kata ni nyani last. To kata Pogba last time not na sab ne chan gi kebo. To kata Pogba raracha mar gayun. Ni kode. Dugone kebo ni. Ma kebo mar omeno. Fulu ko temo ni katap. Wuoyo mena. Oneno. To ni kanyo ma wuoyo mena yue. Kebo dugone kebo ni. Neno kebo ni. Daktari. Ma daktari kepi ni. Usomana sere ma chuo nyien. Ma kebo mar odowa. Ma kebo mar odowa. Odowa. Koro gik ma dini. Next time when you are eating, the two of you, don't mix food. I hope you understand. I'm understanding. Dugone kebo ni. Ino ler marigo kani ma kebo machielo. Anane daktari. Information. Ma wilo mane gweng. Mane tichene. Ino kebo ni. Daktari nyaka kebo ni inigo. Kebo ni karabuono kale. Ich kach ma del mori wena. Ema timo siapa ni. Ema dong hika ini. Ageno winjo. Koro yath mar gini ano ka thieth. I'm just an anatomy expert. Anatomy expert? Expert. Tiende ni alonye weche mag dend dhano. Next time, if you are eating food, that's the only medicine I can give you. Next time, if you are eating any kind of food, do not mix. Because human body is made of... Human body. Human body. Even in Dalamo Kumana so USA. Mane Jara Bama Machogo. He's my classmate. I will swallow English. Dogo kula Narbo ilung ni Salia ko Somalia. Sasa ko Somalia. Mali bago tayo daktari. I will swallow you. Daktari mana wajno no kwa bire. I'm just trying to tell you that I am a qualified expert of anatomy. Nathini ya kayo sipidi wona kore. Indi nende. Edero. Inendo kai inter. Ruginene di chimo di care. Kora kega che famiglia vedi ndo gatti, a kega del giorno rom. Kebo magia deriere. Che magia. Amor cori. Che kebo magia deriere. Inindo dero. Ki karoni koro ga deriere. Gachi ngene dere nyaka nenda di kanyo man chimo wuok. Chimo di bedo nyigo ni kuma ka kisando. Wuok. Koro ich kati dok. Wuok ngwe. Okan ba. Nyaka nenda dere. Wuok ngwe. Koro make sure. Tokile. Samo ninda dere no kone ni pare ni kikoleki. Kionge dere. Imanyo ka jirani. Rongi ngene sida tok mara. Kijana najua gada tingo ni gigo. But I am just anatomy expert. Kosa nuni kebo sibo. Kebo ni. Ma kebo mar jing. Rambo ni kode. Iwe ni pole steel. Last time don kebo ni. Don kata ini kwa kebo ni makonyo. Ema kuni. Ngini wanu kwa wuotho gi vest kama. Jineno ka kwa jingino no. Mailong ni six pack to mailong ni chest. Kore neno kebo ni. Ma kebo murchungu na jing mar din dano. Wan wone katan. Mailong ni six pack to mailong ni chest. Mano kebo murchungu na din dano. Hey, again Lubinja. Kore neno kebo ni. Mar noise making a class. Jok man kode go koko makata japuonj kwer. Wala la. Ito en mano biro injo lal, en mano biro injo lal. Nikech nasa tigo school. Daktari toma. Ma koro mar jok man ndiko noise makers. Done ko tudre gi noise making. Noise makers to tudre gi noise making. Koro jok man kode wero go koge class. Kata chwadi. Daktari mia moral. Nena kebo ni. Jok man kode e man gi lweta chamka. Ndika cham. Uhuru Kenyatta gi Obama. Those are left-handed people. Left-handed. Tena ki ndiko gi kor kacham. Kebo ni ochung ne handwriting mar left. Koro ageno ni inano jamani.
En tinyin mo mana thiedho ka to biro.